Okay. Ka wan jok madie tourism industry. Ka giseng'eyo services mwachiwo, to bende ging'e kuonde ma gigo nyalo yudore mana kaka jowetena gi owacho. But gimogik maduong'. Yes. En ni in Kenya, kwa timo weche mag tourism, be wabedo gi thuolo mar pimruok gi other countries kako sebedo katimo. Mondo mi wang'e ka nitiere challenges mwa feel ni nitiere, to waneno to jok moko to surmount gi nade. Mondo mi omiwa thuolo mar tiyo maber. Akwayo Madam Rachel, wacho ni giloso yore. Ka nitiere kaka unyalo wuoyo gi the national government, ang'e ni work together. To kuonde mwayae kaka Roma, areas mamwalo wa kocha. Ng'inwa uru bende nikech Roma National Park ni kocha. Yo maya Kuguta, Nyabera, Sindo, kadhi kata Gwasi. Unbe ka nitiere dhok moko munyalo wacho gi jogi, mondo mi okonyo. Ang'eyo ni the government is doing something but it has stalled. Mondo mi wa impress gi, waser gi, mondo mi obed enhanced, mapiyo piyo mondo mi oloswa. Mogik, ni jowinjo waduto, Suba to gimwalowa kaka joluo, ang'eyo ni en football, and gik machalo kamago, watime maber mokalo. Wan gi Sindo, Suba cultural event, mwagoye mpira to wachakwa iduongo nang'o Kanu Racing. Wakwayo ni mondo mi dwe mar 12, the first week of dwe mar 12, ubune gik mwatimo. In fact, arwaki nyaminwa Recho nikech in that sector. Mondo mi bine gik mwatimo kaka jo Suba, to gi kaka joluo modak e iwa. Mondo mi watingi ni kumoro achiel wadhigo uru mbele, wakel dongruok e pinywa. Itemo wacho ni mondo ger Nyakiamo Stadium. Donge mane gimetemo wacho. Mano nyaka gere kada wamorgo. Kero kamane Nyakwaramogi giko matwak mari wacha wenda wacho wakili Ken Odoyo kata Kennedy Odoyo mane chung kata Elojo sector miluongo ni Cojet Safaris kachiel kod waziri ma Siaya mochung weche mag kido kachiel kod timbe oganda gi limbe gi weche mag tuke kod chief officer ma Migori Ngire ma bende ochung